bro hakikisha ni biro kendo ichopo miyalo kes ni no nyaka chieng' moro orumo. Surety bende ok en ng'ata ng'ata ma nyalo bedo surety. Nitie gigo ma kot rango kapok okawo ng'ato kaka surety mar wadgi. Nyaka bed ng'ano manitiere ma en ng'ama ng'ongo, a person of age 18 years and above. Nyaka bed ng'ano ma bende nigi akili man kare. Ok inyal kawo ng'ano ma wiye chal ma odengre matin tikele mondo bed kaka surety mari. Mar adek, nyaka bed a Kenyan citizen, nyaka bed ja-Kenya. Ok inyal kawo foreigner tikele mar mondo obed surety mar ng'ato. Momiyo gigo irango en nikech sama ibedo kaka surety, chal ng'ama timo andike gi court. To ile ka pile ng'ama timo andike gi wadi, nyaka i understand ni gimidonjo e gima chal nade, nikech sa moro amora ma ng'ano michung'ne kaka surety ok nyal yudo, to in emimanyo. Yes. Erokamano. Nyaka i understand ni en gino aina mane midonje. Emomiyo gik moko ainago requirements go nyaka bedi. Mago gik ma court. Erokamano ahinya. Sharon, ka watieko